onge gi power moro amora mar luongo ji. Koro yudo ka kata mana kaka gi seche gi ng'eni kodhi ga e gweng' to yudo ka nyaka diyo gini ni ire. To gima miyo ji biro ga iri mondo medi power no. Gima miga power en ji gi gima giyudo kuome. Gimomiyo gibiro en ni ong'eni samoro kobiro to dhi romo gi minister iri kanyo, to dhi romo gi ng'awa, to mago koro privilege ma ok odhi bedo godo. Odhi bedo abeda ni en mana ng'at maringo kende, mana manyalo mana timo ohande kende. Koro onge gimoro amora monyalo influence e siasa makata mane constituency ne gie seche gi mano chaka gole ni tineno ka nyaka mbunge ne mar constituency mane MCA magweng'e sani ne osechako weye. Oneno ka sani mano ng'ama useless ma ok nyal kata dhi influence mondo mbunge mondo dhi odogi e yiero manyien. Koro iboyudo ka onge ng'ata ng'ata mabro kata dwaro associate kode nikech gimodhi konyi godo onge. Onge ng'ata ng'ata modhi influence mondo bi ogone kura nikech onge gima ji yudo kuome mamiyo ji ringo biro ire kata mana mondo miyo winje. En thuolo machielo mar jatelo machielo chako owuogi mondo mi gibed kumoro achiel nikech gimesebedo ko odhiro kacha en mar bedo kingpin mana ma alwora masa mar piny Kenya. Koro gima timore kanyo en ntiere gima osebedo kopondo ne jopiny. Ntiere lweny mosebedo ga kagore kind Nyeri, Kirinyaga, Kiambu gi Murang'a. Chien kacha cha wasebedo gi president ker mokwongo nowuok Kiambu, kaesto mano kwakwano kor gi kono. Koro kiwere gi Moi manowuok e piny Lang'o. Mokwongo nowuok Kiambu, machielo owuok Nyeri. To sama nowuok Nyeri ni noyudo ka jo Murang'a ema noseikore ni Matiba ema ne dhi bedo ker kowuok koro Murang'a. Koro jo Murang'a ne feel ni joka nokwalo chance gi jo Nyeri kaka ne Kibaki nodonjo nikech ing'eni Kibaki nochung against Matiba. Ma chung mar Kibaki ema nomiyo Matiba nokoso bedo ker, ema nomiyo nokoso golo Moi nikech ka ne giparo ni ka ne gidhi riwo kura gote to ne onyalo kawo. To koro Kibaki nodhi opogo kuche 97 or 97 mamane kaka nokoso. Koro kupone gi seche gi bang' mano ting'eni wayudo ni Gachagua nochako dhi bedo deputy president kowuok Nyeri. Ma ne gifeel ni ma gima nonego bed margi. Emomiyo Ndindi Nyoro ne nie team mar joma ne dwa yier. To Ndindi Nyoro ne ok oyier. To immediately mane ok oyiere ka Gachagua nokawo, to nodhi omiye chair mar budgetary committee. Aparo kamano. To ema bang' mano to chako wuotho. To sama nowuotho gi senators to gi wabunge mamoko mabende a Murang'a machalo kaka wakili Muriu gini, senator Nyutu gini, to ne giwacho ni komno ononego bed ni miyogi kendo gin kaka jo Murang'a gidwa reclaim kombgi. To sama lweny ni ne chakore, aparo ni ne gidhi gifwenyo ni ng'ani nyalo nimo. To ka gisefwenyo no nyalo nimo, to mondo ne gigo kwandgi maber, Ndindi Nyoro achiel ne muchako dhi luongo joka to kono gini kata mana an ne agora gi ng'ani. To gie seche gi nikech en wuodwa, taparo ni mondo wasapote, mondo wachung kode, kik wagoye kwa wuok ka. Ma odhi bedo ni sama ng'ani dhi nimo, to Ndindi Nyoro odhi kawo sympathy ma ng'ani onimo godo. Nikech odhi wacho ni an wuodu, lakini Murang'a, to jo Murang'a osebedo ka dwaro kom, to iro nokomiwago, to kata ka nokomiwago to sama nigo wuodu kaka jo Nyeri, to nwachung kode. Koro wambe chunguru kodwa. To koro dhi yudo ka en bende, nikech ong'eni osenimo. Nyaka koro ang'o biyo riwre gi Ndindi Nyoro, mabe ong'eyo ni pod kijana pod nigi political future, mondo odhi omiye ngufu no, nikech samoro Ndindi Nyoro nyalo biro konye wechene mag ohala. Mano be apani waseneno ka timore gi governors manogolgi. Ka giseneno ka osegole, kosegole e telo, to odhi omanyo ng'at moneno ka bet nigi ngufu, to odhi support mondo konye wechene mag ohala kata mana mondo tem ringo. Kata mana Mike Sonko nwaneno ka no support President Ruto sa campaigns gi kata sani ne podo supporte. Kata Waititu nche ka waneno ka ywak ni ana support ng'ani to tindo kokonya. Kendo riwore gi Kalonzo gini sani. Koro odhi mana manyo ng'ato mana monyalo wuotho godo, mana mondo miye relevance moro matin ma kodwaro gire moro e sirkal ni mondo chorne, to nyalo konye chor. Koro gie seche gi sama ne jo Murang'a gi teno retreat, nikech apani jo Murang'a karibu te noko support motion ni. Sama ne gi retreat ka ging'eyo ni ntiere wuodgi madwaro, to wuodgi ni dhi dwaro ni mondo bed kingpin mar Mlima Kenya, ma kendo ko mar kingpin ni ncho osechako lare kod nyieni. Ma koneno ka jo mamoko mochako go nyieni eka koro duogo chien. To gimomiyo duogo chien en nikech apani oler ni jogi dhi nego nyieni e kisiasa. To koro kosenege kisiasa to dwaro ni mondo dong ka lwete ler.
mamane gima dhi timore ka. Kamano, erokamano ahinya wakili Gad Aguko. Dr. Mark, nitie kama dani mondo mi ilernwa. Jatend piny Kenya, William Ruto, osebedo moling' ahinya e wachni. Mondo mi gima notimore manomiyo oyiero Rigathi Gachagua kaka jalupne, kendo sani koro chal ka gima wayo jogore gi lak, ka ochopo kama chalo kamano. Mondo mi kik odoge obadho ni kata bugo manodonje ni. Otime yo machal nadi mopogore kuom listi mopogore opogore. Iwacho ni lobbying bende dhi mbele. Kiaka in achiel kuom jok ma timo lobbying, kiaka isechwalo nying gavana moro amora kata ma Homa Bay kata ma